Moachednadi kod dangni koro mako nyithind skul primar magi Twamba e kar dak mar Weche mayudore county ma Nairobi. Ma en kaluwore kod yiengni mar moko kuom klese mag skundno. Midhiero ma kama koro chuno mondo jopuonjre osom e bwo hema. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. En midhiero mane koro ojimbore chieng' tich abich juma mokalo ka yiengni ma kamano nomedore kendo kelo luoro mokalo ne jopuonjre go, jopuonj to kod jonyuol. Gino mane ochuno mondo dar jopuonjre oko mar klese gidhi nyime gi sombgi e bwo hema. On Friday darasa sote zikaanza kutetemeka. Tulisikia dulu ya watoto tukiwa manyumbani. So immediately tulifika ndio tuweze kujua ni nini li happen. Kufika tukapata nini ni shule inaanguka. Na ni madarasa 8 ambayo ukuta unaonekana unaendelea kupasuka polepole na tukaona ni hatari sana tukikaa tumeangalia alafu watoto wetu waumia. Jatend skul no bende olero ni koro nochuno mondo gwel jotelo mochung' ne weche somo e county no kod jolonye weche gedo mondo giriw paro ewi kaka ginyalo konyo midhiero no. Wakati niliambiwa kuna madarasa mengine yanaonekana mchanga unaanguka na tukaweza kutoa watoto na nikajulisha wakubwa wangu ambao ni sub-county director na Ministry of Education na pia wakaweza kutembelea shule. Likore ni yiengni mar klesego biro kalure kod kit gedo maok ni kare mane ogerego kaka jakom mar skul no Gitau Waringo lero. Kwa kweli hii shida kwa maoni yangu kama mwenyekiti wa halmashauri ya shule ilianza wakati wa ujenzi. Inaonekana watu fundi aliyepewa kazi labda hakutumia mikakati ambayo inatakikana ya kujenga shule ya gorofa. Kama no bende ochunogi mar koyo thuolo e skul mani machiegni kodgi mondo mi jopuonjre ma klas 8 odhi nyime gi somgi e lwasi mabet ber. Na nikaweza kuongea pia na mwalimu mkuu wa Twamba Secondary School ambaye akatupatia madarasa 8 ambayo yanatumiwa na wanafunzi 223. Jatend skul no bende omedo ni jopuonjre go medo kalo e midhiero kotenore kod lokruok mar kor lwasi gino makoro nyalo rocho sombgi ka konyo kochwal negi mapiyo. Asubuhi ni baridi sana, wakati wa joto ni baridi sana, pia kuna vumbi, kwa hivyo watoto wanaumia. Kwa hivyo wakiwa madarasani ni afadhali kuliko kuwa kwa hema. Kwa hivyo tungefurahia sana kama wale wanahusika wangekuja watuambie mwelekeo. Kama ni marekebisho yatafanyiwa huo mjengo tutashukuru. Kama ni mwelekeo mwingine wa kuongezea madarasa tuachane na hiyo, tutashukuru pia. Kalure kod somo manono mane okel pachoka, jopuonjre irwako modhuro e skunde. Kwayo koro nitie mar mondo michwal ne jopuonjre mag Twamba kony mapiyo kendo ne ni klese oger mowinjore kaka yorno mar geng'o rochruok mar somo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kaudhi weche mag doho ma Mombasa ogolo chik ne kanisa jokopere mondo duok Sacred Group of Schools elita mar jowaindi miluongo ni Goan ma en kaluwore gi jayal buche Silas Munyao. Anyuola mar Goan ne odonjo ne kanisa jokopere ma Mombasa kuom viataro mar winjruok mane gikete higa ma 1991 kendo ni kanisa no osebedo ka ochunjo e skundno makoro anyuola no onge kod duol e tayo chenro mag skundno. Achiel kuom jal mochung' ne anyuola mar Goan e wach skundno, Ignatius Pereira, wacho ni gidwaro chudo mar omenda maromo shillings milion 16 kuom kanisa ni mar kongo skundno. Ramogi kiwinjo mano ting'enwa dhi weche mag ohala. Chenro mag ohala orochore e chiro ma Port Victoria bang' ywaruok bedo e kind johala gi tend county ma Busia. Johala go dwaro ni chungi chenro mar gedo mar kuonde ohala ma osebed ka itimo
e kuonde ma yande oketi tenge ne wito taka. Jotend johala go ok mor kod gedo no magiwacho ni time kuonde ma ok owinjore, kendo joket mwandu moko e masani ni opara manyime eneno ni giyako kuonde go kendo gere ute mag ohala. Tend kaunti ma Busia to nyaka sani pok ochiwo duoko e wi ywak ma kamano. Ujenzi ulifanywa mahali hapo tunatupa taka katika shimo letu la taka ambalo lijengwa kwa ajili ya kutupa taka. Ilikuwa inataka kubomolewa kuziba ili watu wasikuwe na nafasi ya kutupa taka. Hiyo tulijaribu tukangana nao, tulifaulu kidogo. Baadaye ujenzi nafasi zilisha za kupeana nafasi na bado wanapeana nafasi mahali ambapo hapastahili. Sasa mtaro ambao unafanya usafi kupitisha maji taka kando ya soko letu umeanza kuzibwa, wanajenga juu ya huo mtaro. Kwa saa hizi tuna shida ya dustbin, ilibomolewa wakati nilitaka kujengwa pale, imebaki hivyo. Pia kuna tani ya kupitisha maji ambayo inatupitishia maji wakati ya mvua, drainage. Kwa saa hizi inajengwa gorofa juu. Tumejaribu kulingana vile mwenzangu amesema, tumejaribu hata tukaenda kwa ofisi, tumeongea mara kadhaa. Jana tulikuwa huko kuanzia saa 7 mpaka saa 11, hatukusikizana. Tuliongea ili wasimamishe hiyo kitu mpaka tuongee tupate suluhisho. Wote walikataa. Tendo wath ma Mombasa, Kenya Ports Authority koni gin kod geno ni gedo mar Kipevu Oil Terminal manyien ma en kar teno meli makelo mafuta e pacho ka kidek miyo nengo modog chien e pacho ka. Ma en ni mar terminal manyien ni kod thuolo malach mar teno meli 4 magolo mauta nyadichiel kopogore gi terminal machon mateno mana meli achiel. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Rumo mar Kipevu Oil Terminal mayande igere wath ma Mombasa koro igeno ni biro kelo fuongruok mar nengo mauta kod gas e pacho ka. Kaluwore gi Simon Wahome motelo ne chenro mag wath ma Mombasa, meli mathoth makelo mafuta osebedo karite thuolo malach golo mauta ni mar terminal mayande tiyo godo ne teno mana meli achiel kende nyadichiel. The state of the art ile ambayo imejengwa ng'ambo ile ya mafuta gati la kuweza kupokea mafuta linaweza likafanya meli 4 vessels at a go. Kwa hivyo ni kukuonyesha kwamba imerahisisha sana. Kama tunaweza tukapata meli 4 hapo zikafungwa, ni kusema kwamba kuna mambo mengi yanakuwa mazuri kama ile economies of scale. Hakuna meli itakuja hapa ikae ikigojea. Okoni ber mar terminal manyien no machaniao ayanga nyalo teno meli 4 nyadichiel, gino mabende biro duoko chien garama ma meli mathoth osebedo kayudo e seche magirito golo mauta e wadhno. Rumo mar bath namba 22 man kar loro mwandu magogi meli Mombasa bende Okoni medo bero chenro madhi nyime e wadhno. Tumepata gati la 3 bath namba 22 ambalo tumekabidhiwa na contractor wiki mbili zilizopita. Ndilo hili kwa biashara imeweza kuenda hali ya juu kuimarika. Katika container business, ile biashara ya makasha hapa kama hii department, hii terminal 2 inafanya 40% ya container business hapa Mombasa Port. Kopo goregi wath ma Mombasa, Paul Bor motelo ne kar choko sike ma Inland Container Depot mani Nairobi koni sani gichugo lony manyiso wuon mwandu kuma mwandu ne ochope. Kabende olero ni thuolo masani ikawo e golo mwandu odok chien malich mokalo. Technology is actually, let me say, it is flawless, it is seamless, it is efficient, it is working, it is something that can be also anchored in your phone as an app, and you are able to check without necessarily calling even somebody to find out if the container has arrived. You don't deploy people to man the gates. They are automated, and it takes an average of 7 to 10 seconds to clear in a truck. So the efficiency level actually has gone up. The productivity level has gone up. The truck turnaround level has gone up. Jatelo no bende kone gi mor gi kwan maduong' mag mwandu mitere pinje ma oko makadho e kituo no ma Nairobi. Apart from the traditional exports like coffee, tea, we have also started seeing the new
export passing through here, what is called fresh produce. These are mainly flowers and avocados. Moheo containers 4,200 sani nitiere ICD ma Nairobi kai kwan mikoni dine koro nitiere Mombasa kane poko ger kituoni. George Aoko, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kawadoke weche mag siasa. Ywaruok mar siasa e kind johera mag duond bura mar UPIA motele gi jatend migawo mar omenda Ukur Yatani, gavana Mohamud Ali mar UDM duto mane Azimio la Umoja ne onyanyore lela kinde romo mar Azimio e kaunti ma Marsabit. Kata kamano jotend Azimio kotelni kod Odinga ne odhi nyime gi kisera mari kaka pile kendo gitiyo gi thuolo mar lando kwe. Jafwambo marwa Eric Owenga oselosnwa lipodno kendo koro wayude. Mingi sana hapa manake ni mko na mfugo. Wote ambao ni mfugo watakikana wawe atoa maskini. Tutajenga kiwanda hapa ya kichinjio na vile vile ya kutengeneza zile leda kama vile wanafanya kule Ethiopia. Barabara kutoka hapa kwanza tunatengeneza ile ambayo inatoka Modogashe inaingia Wajia, alafu inaenda Mandera, na nyingine inatoka Wajia mpaka hapa Moyale, alafu hii kutoka Moyale mpaka Mandera kupitia karibu mpakani hapa. Sawa. Barabara ya kutoka Isiolo mpaka Moyale, munajua ilianzishwa wakati wa Rais Kibaki na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo munajua, na mwenye kusimamia mabarabara, daktari wa mabarabara ni moja tu Kenya, na ni Raila Amolo Odinga. Ni wakati wetu wa kupata maendeleo, wa kupata usawa wa maendeleo ile haijapatikana hata wa leo. Ni wakati wa Kenya yote kuwa ikiwa na usawa, mambo ya maji kuwa imetekelezwa, mpate maji na mpate chakula. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kaka miyo mora mora, igeno ni nyathini berlilo. Ipiago pache, kendo ipidhe pile. Ing'eyo ni tie ndalo makogore piny, to ber ka iwe ochung' kende. Ineno ni ong'eyo ber mar bedo gi jood gi ndalo mor. To bang' magi duto, in ma ibo bedo namba 1 kuom jogo mabiro winjo mor mar lochne. Blue Band, taste like a mother's love. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support. In whose hands are our businesses safe? Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Inawezekana.
Fweny dala ma opong' gi yore mathoth ma inyalo yawo kodo pachi mondo indego ngima e yore mopogore opogore. Sensei Institute of Technology e dala ma miyi yore mabeyo mag tiegruok kitiyo gi lweti. Wapuonjo tiegruok kaka plant operator, plant mechanics, riembo mitoka kod riembo trailer, keto CCTV kod alarm, keto sola, keto stima, loso pikipiki kod mitokni kod timo electronics, gero udi, welding fabrication, loso ndara kod kunyo dam, tiegruok e yore mag hospitality kod mamoko. Mondo mi ibed achiel marwa, nyaka ibed gi kitambulisho mari to iikri ne winjo ber kodwa. Sensei College, my skills, my future. Machiegni weche mag tuke. Piem mag Safari Rally ochakore ayanga e pacho ka. Ma en bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta yore chenro mar yawo piem go e kar romo mar KICC Nairobi. Moktine joriembo 30 mawuok e pinje maoko nitie pacho ka e piem go mabiro timore nyaka chieng' Jumapil e gwenge ma Naivasha. Joriembo go nochako piem e kidieny mokwongo Kasarani ma en kilomita 4.84 kochakore odiechieng' ma kiny. Gibiro piem e kidienje 6. Kidieny mabor mogik en ma Kedong maromo kilomita 32.1. Jariembo Karl Van Pera e motel e chung' mar joriembo bang' yombo Sweden, Croatia kod Portugal. And Morocco Wiper, part of the FIA Young Stars program. All right, so remember, Safari Rally enjoys a very special place in our national heritage. It's a rally that tells the story of Kenya's rich cultural tapestry, the warmth of its people, and indeed the diversity of our spend. It is an iconic event tied to the history of our country, to the history of sports in Kenya and East Africa, and to our determination to juxtapose the modern world with our natural beauty. Nyaka Ramogi kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mar chenro mar ang'ichulo kama kelo ni weche manyien. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere gi chenro mathoth ok weche manyien koromo kanyo saa 3 mar otieno. Abiro kendo gi weche manyien mag Oimore. Nyinga Ochieng' Emmanuel, lok marwa ne en Elizabeth Otieno.